Nyakwa Ramogi ajuang, thothne oganda Luo sani osefwenyo ni gima ber mabende nyalo konyogi en ni ka gichamo alode to mana mabende dhi medogi teko e dendgi. Omiyo gweng' ni mantie kawuono antie Mawego kumoro ni Karachuonyo West. Mabende adhi romo gi japith kendo japur miluongo ni Elwid Otieno. Odhi nyisowa kit alot mabende en owuon opidho. Ber ma alot no kele del gi gigo mang'eny ma in iwuon kaka janeno diher ni mondo ing'e. Kaka pile luonga ni alori nyaka black machiegni. Karibu Alori, karibu. Ero kama na yenya. Karibu, kailuongo ni Kokwanyo West. Kokwanyo West in Kabondo Kasipul constituency is called Kabondo, Karachuonyo East sub-county. Ero kama. Karibu. Asante. Aya, koro daher ni jopiny nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. Erokamano ahinya mokwongo, yiena mondo arwaku kae. Nyinga iluongo ni Elwid Otieno Ochieng'. An ja Kokwanyo. Kama wantie ni iluongo ni Kokwanyo West sub-location. Nie Kokwanyo location, Kokwanyo Kakelo ward, wantie Rachuonyo East sub-county, kama waluongo ni Kabondo Kasipul constituency. Mano ni Homa Bay County wa Ramogi, the county of endless potential. Yes. Koro ka wapidho skuma wiki. And skuma wiki mwapidho ni kane pok wachako pidhe nwaparo giminyalo pidh ka. Nwaparo kabisa. Actually, it took me about 4-5 months. Kana si lis puodho ni no ling'. To gimadwa ni jopiny ong'e bende ni kaendi ne bungu machalo kama. This was part of it. Ne bungu machalo kama. So we started by clearing the bush. Tene wabeto, kwasebeto, tuwapudho siki te. Kwasepudho siki te, to waloso puodho maber. Kwaseloso puodho maber, to waneno ka lobni nyalo bedo maber gi skuma wiki. The advantage mane wan go moloyo en ni pi bende ni machiegni nikech wang'eni skuma wiki nyalo dwaro pi ka ndalo chieng'. Koro aora wach wan go ka. Koro kama wantie ni en Kokwanyo West, kaendi en e tie wach. Actually, kaendi waluongo ni ka Owuor Lord Key. E wuon puodho ni, one we just listed. Yes. Erokamano. En ang'o mano mijing'o kata motivation mar donje pith mar alot ni? Gima nomiyo mijing'o, ng'eni tinde ajapur. Jomose bedo kong'eya, jomoko ng'eya kaka japuonj because I was teaching earlier. Jomoko ng'eya kaka unionist. I was in the union miluongo ni Kupet. Actually, Homa Bay County an mane executive secretary. Jomoko bong'eya ni waziri because chon ne an minister mar county. Koro kana wasetieko our term, the 10th term, koro waparo ni tene wanyalo timo ang'o. So pur gima ber, but the economics behind it en ni other than bedo ni wadhi chame, wadwa mondo walose pesa bi. Koro kae mane winjo ka chako pimo ni ng'ato nyalo rikni penjo ni to ma eka di mar skuma wiki. Wan tinde wasewuok e ng'iyo eka. Wan gi wang'iyo gimlo ni plant population. Wang'iyo te ya cham adi mani kanyo. In fact, kata mana puoth bando tinde nego ji ochak ng'iyo ni cham adi mani kanyo than ng'iyo gimoro achiel kende ni ma eka 4 eka 5 no. Puodho ni estimate ni ncha sepime ayudo ka en 1.2 acres. To ka en 1.2 acres, wayudo no nyalo accommodate nwa 40,000 plants mag skuma wiki. Koro 40,000 emanika. Tang'eyo na achiel 2 moko to nyaka tho, be kata dhano ok nyal nyuol ji te ma ji te bed mangima. Moko ma few otho.
Koro mano gima no motivate wa nang'owa onyalo kelo pesa kendo wan wanyalo chame. To gima na awe moka wacho ni kan wabiro skuma wiki be kothe ng'eny. So nyaka wadhi seek advice ni to species mane maber. Koro nomiya varieties omiya ma onyisa ma gi kuonde modonge onyisa ma gi kuonde modonge. To gima no motivate ema ing'eni nitie skuma wiki ma acid level ne low. Koro nitie jomoko mokwire skuma wiki nikech ang'o skuma wiki kelo ne acidity. So this specific skuma wiki omit kata onge gi any acid. Tieni en friendly gi ng'ata joma nigi ulcers kata joma nigi ulcer chame. Iluonge ni spina F1. Kendo en resistant to tuoche matindo gi kendo kata onyalo withstand weather mar chieng'. Erokamano ahinya. Ere kaka un uwegi wiko lo? Lo waika lo kienyeji gi kwer maber mochung maber mayugi onge. Wachunga lo maber to kwasechunge to wakete in paddocks. Ineno koketgi e line. Wakete in paddock wagi are about 4 meters each. Kamano. Then for each paddock waketo the furrows. The furrows go nikech kaindi slant konyo mageng'o oula manyalo nini. Then the furrows go be mowuothe iye. Then the furrows go ema kata ka pi excess to pi drain into those furrows. Kore momi waketo everywhere ebo neno ka furrow ntie throughout nikech lobni it is not flat. Kodhi unuwegi ugolo kanye? Kodhi tinyalo gol kuonde mang'eny. To anto kodhi ntie kodhi ming'iewo kata iloso seedbed. To for this specific one nokwadhi for kodhi miloso seedbed. Nwadhi e kodhi mosepidhi mosebedo hardened kendo iusogi mang'eny. Kaka majo manouso nwago Akitale iluongi Grow Park Limited. Ema nomiyowa kodhi. To bende ugonegi yath alot ni? Yes. Skuma wiki nyaka gone yath marito kudni. Koro daher ng'eyo ni to be itiyo gi manyiwa mane iwuon? Atiyo gi manyiwa kaka manyiwa skuma wiki nyaka pidh gi manyiwa mang'eny. But for atiyo gi manyiwa mar dhiang'. To chieng' moro be nawuotho kamoro ma apo bedo maber ma ng'ato miyo manyiwa mar gwen. So matiyo go ka en manyiwa mar dhiang' koreuge mar gwen. But also nitie gimoro miluongo ni folia manyiwa mar pi migoyo itgi cha. Mano bo tiyo go nitie. Kendo kidhi e agrovet tipenga folia mar skuma wiki. Gibiro miyi variety kembe mang'eny olosogi. Kore yiera midwaro. Ne ng'at ma samoro diher donje pith mar alot skumani. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'i kapok ochako pidho alot ni? Okay, gima ng'ato nyaka ng'e kapok ichako pidho alot, first of all, nyaka iket interest ni e gino motegno. Kiseketo interest ni motegno, to nyaka ibed gi low ma sizable. Nikech kipidho skuma wiki matin mana mar tiya ot to mano mana michamo. To ka kore idwa pidhe mar agri business, idwa pidhe ma ka ng'aga ohala, to koro nyaka be yud puodho mabet duong'. Kiseyudo puodho mabet duong', to cham gi tinde wang'iyo gi kaka ing'iyo le. Tieni cham ka cham nyaka ng'iye en owuon. Koro chak ibedo gi interest mar ng'iyo cham ka cham. Iyudo kama iyude kodhi. Nitie kodhi minyalo kete seedbed kata kodhi minyalo ng'iewo kuom joma uso. Then nyaka yier species maber ma ji dhi hero. Skuma wiki wani en joma oseng'iewe te, ok dwar skuma wiki kamoro. Joma osechame. Ka indie ma giduoge, then mogik nyaka ing'e ni to skuma wiki no midwa pidhe no idhi use kure. Be nitie kama idhi use, in gi ready market. Mago gik ma nyaka consider kapok igine. Then also nyaka ibed gi joma dhi tiyoni, nyaka ibed gi security. Security tinde dware gimoro amora including puothegi. Nyaka ng'ato bed kanyo mang'iye. Security ni konyo jakuo
kata pests manyalo chamo dhiang' nyalo donjo, kata mana winy, nitie winy machamo it alot. So ng'ato nyaka bed machiegni mariembo. To nikech puodho ma bende wantie kawuono aneno alot ma wan godo ka bende gi ler kabisa. Kita arita ma bende miyo gi chal nade mondo ane ka sami keyo kata sama koro ichako ng'wedo alot, to alot ni wuok maber kaka aina maneno kae. Mokwongo i alot iketo maler. Tieni doye sate buya ok ber konde. Idoye sate musiko koler kata uneno koler. Then also isiki miye chiemo. Kose then also ng'wet bok ng'wede modong gi ite ariyo. Sasa mong'wed alot tembo dong gi stress. So stress no ki ng'wedo itego mang'eny ahinya tiweye gi stress maduong', nikech itegi emoloso go chiemo ma support trunk ne mondo omed loso ite moko. Ing'eni kaka alot kama en purely vegetative. En onge kothe moro morito mondo ochiwe chiegi. En iteno ema dwa chamo. Koro watemo yo moro amora ma iteno lothgo, iteno bedo mangima. So mago gik manyaka wang'e mondo alot obed maber. Kik ing'wet mang'eny ahinya, ing'weto mana matin, leaves moko 4-3, luwore gi kaka obiro, then wiyuk wil mar miye pi. Wan gi advantage nikech kaka koth ochwe to wago pi. Wan gi pump gi pipes. Gimineno ma blue gi magi pipes mwagogo. To nitie nyaka advanced level minyalo ket nyaka drip. But pod wan wago manually. Alot timo maber e lowo machal nade? Ng'eny lope support alot. Tekni en rich gi phosphorus, en rich gi nitrogen. Mano lobno will support alot. Kaito obedo low ma ok good pi. Alot oluoro pi magudore, pi mochokore, tiende ne water clogged. Ka pi moro mochokore, kaka kamoro ineno kamoro madundo kae mabet ok berni. Kanyo erincha pi moro chokore. So alot oluoro pi machokore, koro wa manage to drain pigno. Gini neno ka alot go endo ochier. Kanyo incha okethore to nikech pigno. So itamo pi ok bede drain. Mano very very important. Kaito soil no beda lowo mayom. Mok lowo mamok ka simiti kasama chieng' rieny. Chiro kata market mar alwora ma kuma wantie ni chal nade korka alot mar skuma? Ka takia ni tina wachi ni en hawi maber kata hawi marach, nikech alot ni ok rom ji ka. Alot ni ok rom ji, the market is overwhelming. Chiro ng'eny, chiro duong'. Kata mana school, wantie ka school moni Nyawango, nitie school moro ni Mawego Technical, nitie Mawego Girls, nitie Kokwanyo Secondary. Skundego te jomoyudo tenda ma supply skundego giomoga alot ka. To samoro gibedo mang'eny ma kaka watimo tamwa. Then makoro duong' mabe oingogi. Mine ma usa alot e chiro wa miluongo ni Leda ka. Nyicha gioma alot malo Gamba kata Oyugis. To ka koro chiegni ok kam nigi cost mang'eny ahinya. Ka chieng' ng'weto midwa ng'weti to ging'eny ka, apiko biro nyaka dhoge ka mating'o gi to gidhi kodgi. So chiro nitie mabe bedo chiro noero. Omiyo an kaka farmer mar skuma wiki nase analyze mayudo ni lokacha be walis part of kanyo ero. Kamineno waseloso ni en wadwa chako lose mondo wamed pidho alot kanyo bi, nikech en lit ahinya ka ng'ato biro ni dwaro alot tiriembe ni alot onge sani. Yes. Mana kamano watieko kidieny mokwongo mar chenro mar pur gi ohala. Wadwa kawo dakika moko machuok aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan
kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinge. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwa Ramogi Ajwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Hawataweza kukupenda vile ninavyokupenda. Amini hata dunia itashindwa na cha kusema, na wakisema ni mapema. Hi guys, sisi ni Wanavokali. Na ukitaka kupata wimbo wetu Hawataweza kama sikiza toni yako ni rahisi. Bonyeza *487*67#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Ageno ni pod wan kodi kane alodi moro madwa wang'i sedhi loke jiko kanyo mondo kik okethre nikech chiemo to dhano nyaka chiem. Wadwa donje kidieny mar ariyo ka bende pod wadwa medo puonjore mondo wawegi bang'e wadhi wayud kony. Jaduong' Eliud kata Mr. Eliud, gin ber mage ma ini wuon kaka japur iseneno chakre donje pith mar alot skuma? Ber to ng'eny. Mokwongo tik awinjo ka it is fulfilling. Lakini fulfilling chalok nango gi dholuo. Omiya mor. Nikech aneno mokwongo ka joma manyicha malot mabor koro nyalo malot ka. Mar ariyo aneno ni kare gweng'wa ni be kare gimoro nyalo wuoki minyalo kwan. Mar adek, the other element mar fulfillment en ni joma ma pod tindo neno ni giniendi ka koro jadung' muti kan kama nyalo teme. Koro gima mora ni kata kijande aseneno ka build interest, biro penjo ni to watim nang'o, to ka dwa timo gini to atim nang'o. To machielo, it also omiwa o enhance cash flow sama in gi sama ung'wedo alot tineno ka pesa moro biro manyalo konyi timo other things. To sama ne wawuotho e puodho kae ni ngekona matin ni bende iseyudo kony koya Equity. Inyanyiswa safar mane in godo gi jo Equity nyaka kuma koro ichope?
actually kane pok abiro pidho alot ka, natiyo tijega moko Nyateke kamiluongo ni Lower Kuja Irrigation Scheme. Kuno napidho garlic, napidho kitungu bulb onion, kata kendo napidho watermelon. Koro ka pesa nodok chien kech nwa invest kono, to ma be nadwa timo kech interest nosebiro, ta I approach Equity Bank. Equity Bank osebedo siefo. I don't want to cheat. Gisebedo joge one. I approached Equity Bank. We discussed. We talked. They came and looked at it. Kati gochini ya, this is okay. They give me a pesa moro matin. Ema nang'iewo go seedlings. Ema moko na chulo joma ni pudho na stamp. Ema na moko ba kelo go manyewa gik matin kamano. Makoro tinda neno ka dhi maber. So nyaka wach na mor ahinya gi Equity Bank kendo kik ji luor nikech kata an nadhi adhi ata bet e desk gimoro nobire wiya ni to kadhi e penj Equity ni kanyalo miya pesa moro mondo achak ko project machielo mar alot mondo kik arit macha nyaka chiegi koka biro kawo pesa kelo komo. To wach ni sama joma biro ng'iepo chudo gikelo ni pesa ma kisungu dendo ni cash koso nitie kaka itiyo gi mobile banking be? Yes. Nitie farm manager na kawuono no onge matin. Ne oparo no biro nyoro. To kawuono no onge. Orengo dhi loso wach ne moro. To en gimotimoga en koseng'wedo alot to ng'enyne jogo miye cash nikech mine mabiro kawo alot be gibiro gi pesa. Koro kinyal riembo gi ni doguru mondo los. Koro en makosechoko pesa te, waketo simu, kwaseketo simu to dhi e account ma Equity. To bende nitie namba ma itiyo godo mondo igol e simu kiketo e account ni? Nitie. Watiyo gi 247. Kamano manyiso ni omiyo bedo ni mayot oro pesa gi kete account. Yot kendo ni yore kata simu mar media ya kende ka. Simu mar smartphone kata simu moro ni odiyore adiya 247 to semi gimedwa timo send money ioro pesa to bank iketa kamano yot kabisa. Bende alot skuma ni nigi value addition? Value addition to en go. To at the moment one pokwa chako timo any aspect mar value addition. Pod wang'weda to wause kaka en. Wang'weda to wause kaka en. Pokwa venture well into value addition. Bende ntiere midhiero kata challenges kata pek ma ini wuon kaka japur isekale kata miseneno? Pek ma wuok nyalo wil moko wacho. En ni sama nitie dry spell, sama nitie chieng' to chuno ni nyaka wago pi. To pi wagoyo gi petrol. To petrol beche no medore. Koro chuno ni wan be ka chieng' rieny ahinya to chuno ni watiyo gi petrol mang'eny manengone ni malo. Koro wan be get attempted ni mondo wachore nengo skuma be malo matin. That's the major challenge. Kendo sama wachoro bei matin, malo matin, tin neno ka ioro mia jomobiro ng'iewo. To onge kaka inyalo timo nikech ang'o mondo skuma no survive nyaka igo pi. To pi goyo gi petrol, to petrol nengone odhi malo. Kamano. To joma be samoro biro ng'iewo alot iri kae, ere kaka uuso negi? Yes, alot gin gi gimoro ma iluongo ni youth. Gunde gimoro nitie ma size miluongo ni youth. Ambe tinde koka ng'e ni youth, gimoro ni youth. Nitie gunia moro en ok oduong' ahinya to be ok otin. Iluonge ni youth. Koro youth ne mitielo. Itielo mopong' thich. Kosepong' thich tiuse siling 700. Kony mora nyaka sani miseyudo koa e county government? Samoro ginya bedo gi kony to pok wakwayo kony mora koa e county. An iketi e county koro ang'e county ma kadwaro kony to I will just go and ask and get. To kadwa wacho ni gidagi kata giyie pok wakwayo kony mora kuom county. Ok be kony kwayo mana ka
kineno need mar konyo to ka podi ber to idhi mbele kaka podi ber. Kamano. Wach mogik ne ng'at ma samoro neno chenro ni kawuono. Inya tiyo gi kamera wan mondo i address. Erokamano ahinya ne jokanyanam pur gi maber. Kendo chutho puro lo kata tich andika nikech pur nyalo kelo pesa. To kata mana jomondiki wadonjure pur. To wapur gik mopogore mag horticulture mondo kwa puro to tiende ni wang'iyo gik matin kata pesa wa modongo wanyalo kano to wagero go gik mamoko. To ahinya akwayo mondo kijande ma pod tindo obi butwa mondo take over from us ka wadhi e weche mag pur. Kata mane schools ipuonjo weche mag pur to samoro ok puonje a level more practical. Koro even our education system, attitude and all that, wagombo mondo change nikech pur ni dhi konyowa kabisa. Kendo pur mana kaka chiel nosewacho ka, pur engage ji. Be ok awacho ni kaendi seche moko nitie ma wa engage kata ji 10 matiyo ka, ji 15 matiyo ka, machiegno gin be giyudo gimoro ma gichamo. Wantie gi 5 permanent employees matiya kama ginonge tich ma gitiyo kendo. Koro mano ero konyo miyo gin bende gin gi kaka gidhi konyore kodiochiemo rumo. Omiyo amor ahinya kendo amor ahinya gi jo Equity Bank nikech kiwacho adier de Equity Bank owe miya pesano di koro ka pod oling'aling'a pod arito mondo chamba moko chieg yukadem kucho koka usi koka biatemma to gi ng'ado na shortcut. Omiyo ayudo gini koro jo Equity be agone gero kamano. Agoero kamano ahinya jo Ramogi TV. Agoero kamano for this kind of collaboration. It's very positive and gima ber kendo amedo rwako. Mondo bucha kudu kendo awacho ni wabiro timo more expansion nikech market oingowa. Koro pod wabiro timo expansion kendo there is a gap ma exist is kuma wiki business. Samoro nitie ng'at ma diher tudruok bang'e ka chenro ni oserumo. Bende in gi namba kata social media handles ma bende inya yudi godo? An igona ga simu. Ji te ong'eyo an simba be ok tho. Simba pok no tho. In fact, you can never find any simba otho. 0722 27 38 30. You get me anytime. Nuonegi kendo? 0722 27 38 30. Erokamano. Nyakwa Ramogi Ajuang, ageno ni yudo puonj 2-3 ma bende bro medo konyi ndalo mabiro. Samoro nitie jal ma bende nosebedo gi paro mar pidho alot mar skuma. Onyiswa ber ma bende alot ni kelo. To ahinya jok ma bende samoro yuago tuo mar ulcers. Kit alot mating'o ni nyiso ni mae onge acid mang'eny ma nyiso ni ok obi medo thagi. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi. Inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile ne wasingore ni wabro chopo. Yena mondo akaw thuolo mar goni erokamano in mibedo kodwa chakre nwachak tayo chenro ni nyaka sani wachopo giko. Oriti masani.